In Nyasaye ma jang'wono kendo manyalo gik moko duto, ma en thuolo kendo odiechieng' makare. Mimiyowa mondo wachokre wang'imi ka Nyasach loch kendo walami kwapuonjore wecheni. Ng'wono mari ne mwakwayo ni mondo obed kodwa nikech in Nyasaye maber kendo Nyasaye manyalo gik moko duto. Madwa wacho Nyasach loch obed kuom teko mari nikech an awuon aonge gi mara. Ka ok imiya ropi maler Nyasach loch bende ka ok itelona. Ka ok ibedo kod dhoga kaka niwacho ne Musa ni nibed kod dhoge to gima nyalo wacho onge. Miya akwayo ng'wono ni Nyasach loch mondo obed koda kaachiel koda oganda mwachokrego ka kwawinjo wachni kuom ng'wono mari e nying Yesu Kristo Ruoth. Bas opak Ruoth. Ang'e ni joma ni chien abet ga samoro chien ka gin gi challenge nikech paro ni the echo miyo samoro ok wawinjre chien kucha. I hope ni joma ni chien uwinja. Praise the Lord. Wasomo kuom jo Ibrania 5 kare 11 nyaka 14 mawacho ni wan gi weche mathoth madwa wachnu kuom Melkizedek. To tugo tiendgi tek nikech itu nok. Tinde onego ubed jopuonj mak mana ni pod udwaro joma puonju nonro mag wach Nyasaye. Kar chamo chiemo motegno to chake ma pod udwaro. To ng'at mamadho mana chak kende pod en ng'at ma nyathi makwar ma ok ong'eyo puonj man kuom wach Nyasaye. Joma dongo to chamo chiemo motegno nikech gisepuonjore mi ging'eyo pogo gik mabeyo gi gik maricho. Praise the Lord. Jogo masomo nitiere syndrome miluongo ni Peter Pan. Peter Pan en a situation ma adolescents otamre bedo joma dongo. Waneno ka nitiere iyudo ni ng'ato en 35 years old to pod odak e odgi. Pod odak kod mama ne. A 35-year-old man pod odak gi ng'awa. Mano syndrome matinde chando vijana masani nikech the upbringing mwamiyogi ok prepare gi so well mondo gidhi gi face the outside world. Koro pod gidak kodwa at 40 years nyako pok odhi tedo bendo kopar or if not dating. Praise the Lord. That is Peter Pan syndrome, and mano osebedo nyake kanisa. Wan Jakristo matinde olak gimiluongo ni maturity. Praise the Lord. Nitinde ne wan kod weche mang'eny mondo wachnu kuom Melkizedek. To tugo tiendgi tek nikech ang'owa itwa timore nade? Nok. That is a condition of immaturity. Gin Jakristo mar lethargic, yani we don't respond very well to the word of God. Kata mnasani jakom wasemiyo jachien ka odhaw nikech gima nowacho. I've been a leader before. Jacob dhano samoro tada manyale. Ikoni ka okikelo list, don't also bring a letter. Tiduogi ling. Barupe go donyo mnasani okata kiny. You just say ka okikelo list of anything from the office but kikitimri nade. So, nitiere Jakristo mar lethargic, yani they don't respond to the word of God. Mwacho ni itwa nok, nido tugno tiend wechegi, to pod itwa timore nade? Nok. Manyiso ni ok ni ok wawinj wach. Wang'eyo maber from the time mane wadongo, ne nitie kiwinja ko wachni. No, mere in nenore ni ok iwinj wach, to the next thing ming'e ni luwi en ang'owa? Then. Not ni okiwinj wach nikech iwacho gimo wach ni kichopo kacha to setimore nade oselal. This is the condition ma Jakristo sani tinde nitie. As a church, times are so desperate lakini kanisa to bedo beta ok chalno ni gimoro timore. So that is a condition of maturity. We don't care. Ne wachako maber, para ne mor mane in go ndalo manowari. Na yudo mor. What has happened? Nikech ndalo mani kuongo ng'e Kristo to lembno luoka endi sa 8 ne in St. Stephen. I remember there's a time we are half of the number mane wan. Nesa moro kibiro to ang ni bed chien kabisa.
manyiso ni ok wadew weche mag Nyasaye, bende ok wasekawogi ka gima gin gigo manyalo konyo ngimawa. We are not told, ok nyal miwa instruction mwalu. Mano momiyo koro the writer of the Hebrew wacho maber ni ne an kod weche madwa wachonu to koro tie tugo tiendgi tek nikech it nok. Wan bende wan Jokristo, wasebedo Jokristo ma itgi nok. We don't get the word of God clearly. We were excited. Nayudo more ndalo mana kuongo yudo Yesu. We were excited, but where is that excitement? Odhi kanye? That excitement odhi kanye? The fire that burnt Kadowari no sim kanye. Hello? No sim kanye. Kosane no ane maneno gini kenda. Dongo sebedo jo makoro ok dew. True? Hello? True? True. What do I know? Last week, last week, no someone muma maniki aloka. 1, 2. No one year you can go. Even the last time anawaka, mumama no somno wakia. Omyokacho ni wan leta jiko kariambi. We are not responding to the word of God. Niket mangiso no kikao tuolo midogi somen to gimo yalcha. Koro only 2 people. Okay, maybe last week is too far. Niketinde wan Jakristo, wan digital jakaparno. Kawuono gokinyi, ngato nyisabu mamosomo. Today in the morning, nikech last week waido kabo. Don't we also will last week. Koro kawuono to podwi ok jal wilo. Today, just give me the verse you read. Don't paraphrase it. So me wache moki, just say it kaka ne. You see, only one person. So how many of us? So there's a condition. Need what watch on which you to go to and get a it to knock. Simakelo immaturity in Christianity. Katagimo mi wabe doni okwadwa dong ruoko tamowa. Verse 12 wacho wabe ni tindo nego ubed angowa. Tindo nego wabed. Okwadwa wacho ka. Dong wasome kosan masome marach. Verse 12 ochako wacho nango. Tindo nego ubed. To keto koma. Wawe koma kal. Tindo nego ubed angowa. Unproductive days. Ni tindo nego ubed jopuonj. Mangiso ni wan Jakristo mose bedo wach Nyasaye ka mose puonj wach noendo makoro bendo nego puonj jomoko. But what we do wan wawegi ok wanyal puonjo ji. We are unproductive. Owacho maber ni joma madho chak gin ka nyithindo matimre nade makwar. The only condition nika parents are here omiwa ni breastfeeding and how many years? A maximum of how many? Don't that is the recommended. To koro nyathi mabedo breastfed at 10 years ni en mane. Start picturing yourself. Tinde unego ubed? Are we? Wan jopuonj. Hello? Wan jopuonj. Don koro waneno ka nitie kama koro immaturity chako betie. Yani dongo tamo wa nikech after 2 years kapodi breastfeeding nyathi. 3 years pode na breastfeeding. 5 years pode na ngowa breastfeeding. There's something wrong with that child. And if you are not anyone careful to nyathi katamani hospital. Mi penji ni to nyathina ni en ang'o marach kode. As Christians wan bende. Nitiere jomoko makata kichungo no lem kaendi to they don't know where to start. Praise the Lord. Opak Nyasaye. Nitie joma kaponi chungo kaendi ni mondo lem to ok ginyal. King'ise no biotela amano to ok anyal. Somo bende kimiye ni tinde onego ubed jopuonj. So that is unproductive days. Mangiso ni wasebedo dialon mosekalo kate gik mosepuonjwa ka ok osedonje kit ngimawa bende ok osebedo nwa gimoro. Koro kar bedo wabed jopuonj to muma dhi mbele ka wachono maber ni pod wadwaro mana ng'ama puonjowa kendo.
To pod udwaro mana ng'ama puonjou nonro mar wach Nyasaye. Unheated doctrine. Onego bed ni puonji, tibendi puonjo jomoko. Lakini koro kar bedo japuonj, to ine ma pod itimi nade? Ipuonji. So you know we cannot move. Lem dholuo cannot go ahead. Ok wanyal dhi mbele. Nikech one step one every other time. Praise the Lord. Kiyudo ka kudonje klas achiel to nego bed ni higa manyien udonje klas ariyo. But japuonj wacho ni jo klas achiel gi, they can still not go to class 2 nikech pok giromo. Ang'o ma wabiro pari go kaka Jakristo ni nitimonwa gang'o? Ya? Donge. Koro kwa dhi mbele wayudo niya. The other thing is unhealthy diet. Tikar mondo ugine pod udwaro mana ng'owa, pod udwaro mana chak. Kar chamo chiemo motegno. Awasewacho maber ni nyathi bedo breastfed up to a certain point. Manyiso niya ok wanyal dhodho nyathi kata joma mine it is abnormal mondo idhodha 10-year-old. Koro watem wuondre ni wan Jokristo mosebet e lem dholuo ka for over 10 years. Yet ok wanyal puonjore, ok wanyal puonjo, ok wanyal somo muma, ok wanyal timo. Over 10 years we are still looking for milk, breast milk. Nyathi ma jahigni 10 usenene madhoth. Pok uneno to we are here. Don't go on. Who are we? We are 10-year-old, more than 10 years old. But you are breast milk. If you know you are the one. Praise the Lord. It is you. We have been in them long enough. This we are going to be half. Pesi jili chakoro wachile te koro wabede angowa. Bede udi. Wabro rito ndalo morumo to bende watimore nade waduogo bende koko teri injili thuru to antina lema makanya minga to thuru bende ok giteri ang'owa. Koro miyo wayudo ni wan kod unhealthy diet nikech kapod wabedo breastfed at 10 years, at 15 years, then there's a problem in our growth. Koro mane manyaka warang ni to wanyalo loso kanyo nade kaka Jokristo. Wanyalo puonjore nade nikech ok wang'eyo gimane the writer of the Hebrew dwaro wacho. Ma that part of it omitted in the Bible. So today it is still the same. Pod wayudo ka injili nitiere kuonde morem. To rem nikech in kod an. Opak Ruoth. Orem nikech in kod an. Wacho ni Peter Pan syndrome en ni a young person, an adult, an adolescent otamre bedo an adult, yani otamre bedo responsible. Koro konyal timo gik moko kaka onego tim. It's the same way ma wan Christians kata mana jolem dholuo ka nitiere gik monego watim to ok wanyal timogi. Praise the Lord. Kaja wach ka ni wachak wer namba 9. This is a song that we all know. Podiri to jatele manyaka ang timre nade chaki. Nyose wach dwa tero injili bro ter. Tingene nitie jomoko ma gin giwegi ema gilal, gin e iye kato gilalga. Tigolo gi gidhi manyo jok moko ma bende olal. Koro akia ni ng'ano midhi yudi. They themselves gilal. Ng'ani onge kod jaware dhod chunye kata dichiel. Yesu mane oluongo mokwongo cha norumo gi kanyo. To wuok odhi manyo jomolal to bende otimore nade? Olal. Emomiyo koro wadwa kwongo wamanyi kawuono mondo kik ibed ni duogo e kund robe. Owach ni rombo achiel idhi many tiwe 99 kanye e kul. Wadwa manyi mondo kochopo sa injili. Kik mondo kwatero injili kucho to wawinja different report. Praise the Lord. Wadwa ni kwatero injili dala kucho tiduogo ni dhano timore nade oyudo kuo. They don't get saved nikech iwuo ni nyiso ji yo mapok itimori nade pok iluwo. Wach Nyasaye en pala mang'olo koni kod koni. To kok samo ng'ola tibedo timre nade to kang'oli go nyakonchiel. True or false? Opak Ruoth. Ni tinde onego wabed jopuonj. To pod wadwaro joma timre nade. Koro ka wendo donjo mowar kaka wuono idwa puonje nade to in wuoni kia yo monego luw. How are you going to teach that person? Idwa konyo ng'ani nade? Praise the Lord. Wadwa konyo ng'ani nade? Nikech an awuon mumba somo
ka bede somo samoro ingeni ja somo tiwinjo to bas okalo gi kanyo. If we can't remember what we read in the morning, mano mangiso nitiere only one scenario ni moka ji mang'eny okosomo mumbgi kaendi gokinyi by a show of hands. Kikwariambe nyim Nyasaye tusidanganyane ng'ama osomo mumbe gokinyi kaka wuono. Aseyudo only ji adek. You see, and these are Christians mong'e ni bire lem dhulu kawuono, half of them okosomo muma. Saburia Beach, Kariadek Wachoberni, in the morning, oh God, you hear my voice, and I wait in expectation. Niko kinyi mijangoa, duonda. Tabedo gigeno. Oh, winjo duondi. Warie kanye. Lemu tuwa lemu. Yesu be wacho na mabe ni oktema luonga ni ruoth. Notimne nani? Opak ruoth. Ni ok tete ok duto maluonga ni ruoth notimo ng'owa. So where are you? Which side are you? Ichung kon mane. We are talking about mature Christian. Are you immature koso immature? Onge ingene wach Nyasaye ka kawuono gi monda par gini ya kata monda wach ni onge ga middle ground. King'ich tang'owa ti to kiliet but kain kimormor to Nyasaye timinadi. You know, cold water refreshes. Sani endi mapiny you only need some hot beverage, don't? Not something goroma mormor. Vijana wacho ni hiyo ni yak, don't? That's yak. Kapiny liet you need something refreshing, very cold. In ngano kata inogolo okinyal bedo ariyo okinyal bedo riri kiegi main. So immaturity koro wachak rango nito why are we not growing? In warning ng'eyo gima timi nade mamiyo ki grow. Timo statistics kata nyoro nyaya alo ne group moro mabende gima yudo ni gimoro biro ni tap ki joka ma were dakwere wach Nyasaye ka tap ki yawa de maturity dakwere wach Nyasaye ka tap ki. See, this house could be a change. Tap ki kata bayo mama kata kuon sanok tedi gimoro lo biro ne jalbo ni tap ki yawa jawa kosariambo wa mama hallelujah amen. Gini no biro yawa. They were what Nyasaye command. If not for it, we could see a change. Remember the threshold man Nyasaye oketo ne Sodom and Gomorrah. Niko yudo jiadiwa. To piny nok tim nade? Are we 5? Manyalo chunka makoro Nyasaye koni no. Lembulwood are still not destroyed. Who can stand today and say ni ato kanya nyalo chunga? That gap anyalo rome. Who? Eninga. Ninga mama ngisu jatina ni wodu makotagi to bidaga odaka. Koni rami wuke odi. That is what we are doing. Immature Christians. Wan Jakristo Motegno Bedo Motegno. Paulo Petro kandiko waraka mar Petro adeka parga. Owacho ni donguru kuom Kristo. Wan wadongo kuom nga. Hello? Kuom Yesu ruoth achungo So, atieko. Kechageri samori brokori koro wacha inya mondo wewa wan bende watimo ng'o. We need to go home. Koro kako nego wadongi. Kata gik manyalo, exposure to teachings that go beyond the basics. Yani, wabedi gi puonj mokalo mane wachako go kapod watindo. Pod ok onego bed ni puonji kaka Jakristo wuotho. Jadima pod kia kaka Jakristo wuotho. Hello? Jakristo ok lewe lemu. Lemu Jakristo aoboru tibiro sa apar. Dana ne wachoga ni kiyudo kose wache yie kanisa to oge gimidhi omang'owa. Puonj ma wabedo go koro nyaka wabed gi puonj motegno.
Puonj mamiyo niya wanyalo wuok to one level to the next level. They will grow from one glory to the other. But are we growing from one glory to the other? Are we? Are we better than Lemdoluo of 10 years ago? Hello? Wasebede maber moingo jomane ni ka higni 10 mokalo. Wakia. Huh? We are not better than them. We are not better than them. They are better than us. Then so wawuoge puonj moko mok nyal konyowa. Wawuoge puonj mok nyal konyowa. Praise the Lord. We carry our Bibles every day. Together Tinde, as the more we become digital, muma nitie nyakamar audio. You just download it on your phone. Karibu jikate ni smartphone. Lakini smartphone ni Instagram emoponge, there are a lot of pictures. Facebook emakichieo te kuongi de manyo. Yeah? Inija budi usemiringi wijo le jo siasa no wachango. Politics will go, but the word of God. Ni wat Nyasaye to timore nade? Neno litasimama. Neno simama ya ulimwengu. Koro wayudo ni gik ma watemo luwogi mang'eny gin gik makalo. Gin gik makalo. To wach Nyasaye to siko. Ang'o ma koro monowa mondo wakal puonj moko matindo tindo. Ang'o ma mono wakalo weche manono mondo wachak dwaro mature teaching mondo koro wabende wabedi ang'owa jopuonj. Nikech waduto nego bende watimore nade? Wadongo. Ok deber ka jomoko are ahead to jomoko ni chien to nwachako kamoro achiel. Nyaka koro wanyis bede, koro wadwar wabed gi ranyisi ni wadongo kuom Kristo. Inge line up mar Arsenal from goalkeeper to nyaka ng'amanie reserve. Manchester United ing'eyo nyaka coaches mosebeti. Lakini kopenji memory verse achiel. Kopenji memory verse achiel to mano nyoni ukwach. Kwani intiji nono gajika. Don't judge. Dongo manegi ma jo Kristo tinde pone. Don't do what? Lakini weche duto mawuok kuom Nyasaye ipuonjo go kuom bedo maber kuom puonjo gi rieyo gi kwero. Wadwarie isadi. We are not judging you. We just want to know. Nikech kata mana jok ming'eyo line up gigo. Iwijo tapki ming'eyo all the actors jaking'eyo all the scenes magise act ka. Yeah? Gin bende giketo mna bidi e gima gitimo. Ito mari niendi okikete bidi. Tidwa no dhi mbele. Opak ruoth. Idwa no dhi mbele. An abro keyo to ka ji doyo to in koyo ng'ich timori nade? Idolori onget. You want to idwa keyo. Be kare adier yawa. Opak ruoth. Be kare adier. Okinyal sustain the Holy Spirit kichiemo January to December. Dwe makoro waditie kod kende, how many have fasted? How many have fasted? Jakom negi, half, not even a quarter. Koro mano to wadhi kanye. Lejo chiede to koso, oh, maybe, wadoga paraphrase. Jok modak maber ere. Because, you know, when you don't fast, there's no problem in your house. Jok modak maber ere ka. Gionge. Jok machandore, man get chiede nade, gimoro nitie marache ngimane. Ere ka. They are not there. Where are we? Okiwinj maber, chandruok bokicha. Where are you? Huh? Wan kanye? Huh? You survive on what? Give me that. Nyisa gina benda chak survive. Nikech adier, samoro tuwe no chanda, nikech de kamoro ma chiemora tuwe koka ngato luonga meeting Java. Or usually take what you want. Kori ngana koni ya. Ukata PM moka dwa mo. Tell me, then I can do it. It can be very simple. Praise the Lord. Mani nyami wayo mayot. But then we find that it is not the easy way out.
ni jochiendegi ni kutweyo mano manyiso ni Kristo nong'e ni nyaka watwe. Kutweyo to kik uchal ka joka ma jowa wang'i donge. Kare wan watweyo kinde mage. Ndalo Lent kende. Ndalo Lent to be okitwe ni an akwero mna gweno. To the last time ni chame gweno was Christmas. Koro Lent ka midwa kwere gweno, you don't even buy onge ga budget ni. Ere ka kikwero gima onge budget ni. Praise, ere ka kidwa kwero gi. Just tell me, ere ka kidwa kwero gima onge budget ni. Ni an gweno moka cham. So that you can eat every other thing. An gweno makwero Lent. Hey, joka maya onde kanye. Yesu nolom na jachien gondiki. Abende loya uru gondiki ni gweno na minyalo weyo kata rech. Uchumi tinde tek marech madichamen bisa boro mena. Kori ngeni ngege chanya nan tilapia ne matinde Lent keta ni kikatimra nade. Kika cham. We give excuses. Praise the Lord. Amen. Kata kete mane wall kadiji yo fast. Mago gik jakom. Chalo kore no ken jakomen mama ni bidero tagoji. Mama ni bidero loji fasting gitu koro walk bukure. It is biblical. It is written. Ni magi golo giri yoga ngowa. Lamo ga ngowa. Pok jachien odonje odi maber. Chieng modonjo maber. To ninge ka kiri yo kech. Some of us ung'eyo gima en, and that's why we are fasting. Rebomiyo pod wangima. Ni donguru kuom kung'eyo ng'ano, mano gima Petro puonjowa. And kuom Petro mamuma nowacho, Yesu nowacho maber nang'owa, in you I will build my church, and the gates of hell will not prevail against you. Ten makoro wacho ni donguru kuom kung'eyo ng'a Kristo. Donguru kung'eyo Kristo. Kare wadwa dongo. Kwa tieko to wacho ni mondo wang'e gik mabeyo gi maricho. Donge. Tujue mabaya. To Kristo masani wakia pogo ber gi rach. Wakia pogo ber gi rach. Mag Kaisari minga. Tama wadwa timo richo donge. Hello? Sama koro wadwa doke piny. Mag Kaisari minga? Wawacho dong mane mwawachoga? Sama wadwa doke piny to mag Kaisari minga? Mondo watim richo. Koro wadwa ginene nikech owacho ni jodala ni te nyaka madh manyasi koka mano to liel biro duoge dala ka. Mani ng'eni koro ng'ama onge gi Nyasaye koro wuoyo. Bas koro idwa madho manyasi koni oyo. Yesu be noko biro tieko chike. Nobiro timo ang'o? Nobiro chopogi. We quote the Bible. Dogi soma. Nikech ng'eni momoki somga. Can we read the Bible very clearly? Koro wakia pogo maber gi marach. En ng'ama nyalo chung' mawach ni no. Kata nyuolo ramo. Kata jodala ura mikono mera. Anto nase pogora kodu. I'm not in that. Dong tinde wadonjete. Ndalo mane wadongo jatuku teka liel notimore to nwang'eyo. Der changu ne ok gitimre nade. Ok ne gicham. Tata giri yo kech to giiko to giri yo kech to gidhi kuma gidhiye. Nikech der changu nwang'e gima ne timorega. Ka nyuolo bete tok dala kachacha. Runge majware. Koro kanyato se go gima kriamen magore pinye ka ng'ogol dhiang'. Koro ne gikoni mosetimie kamano. Mano endo gima kata gweth mar Nyasaye otimore nade. In tidi donjo to kia kata mna gima noti. Kia kata ringo no kaka nochinji. Ichako mna go rieko toyo. Bagiendi Nyasaye nose gwedho chiemo. True or false? Ok wang'e pogo maber gang'owa. That is what the Bible is saying. Onego ing'e pogo. You should know, as a Christian, you should know nika to koro konega die. This is a no-go zone. Simbe wa mwatingo giendi, yawe simbe ngato mondine. Ngato miye simbe minano kuketie password bakiti ke yawe to iru paranga ni rucho sigi more to okaro oket pattern makata eno won samuru wenye ka kotimra nan
to kidhi yaw sim no endo. I don't know that person. To dongelembo luka idi wall waka donenga to say or nudes. When do they send nudes? They are sending nudes to their lovers. Are we jogging a radio station? When you send your nude to this group, what exactly are you thinking? You send your nudes to us. Because wakia nudes. They are very innocent. Wakia nudes. Huh? So when we see such things, we know. That is just, we know. And that is why the Bible is very clear. We should mature and know what is good and what is bad. Jakristo Motegno, you should not even think of sending your nudes to anybody. It should not even be mentioned. Mane kama koro wachopi. Mane koro kama wachopi. Puonj magala. I'm reading the last one and walemu wabet wamondo wadhi mbele. Angeni nitiere gik mang'eny monego watim. Nikech dera ile mawuoyo kata koth gowa. Dera ile kudinga mawuoyo ka. Dong waneno Kakamega kara ile wuoyo koth goji to dhano bet ok dhi. Ipenjo to jogi, what is happening? To ni wanto sani endidi tie ng'ama oseleo ka. No biro ka lakini osetimore nade? Oseleo man benda lewega. Otiek pia gol sadaka timra nade? Adhiyo. But wherever 2 or 3 are gathered, you just go. Ageni jogi. To am no donka. Wherever 2 or 3 are gathered, we are in the name of Jesus. We all do one pod one car. So if you are in a hurry, kanyaga hii. Praise the Lord. Alot ni makethore no dio kethre aketha ang watu kum Nyasaye. Yumba ko puonji kama to irbede koro oyo gima mondi nge ni kabineno ni kata mna juke go Nyasaye mambiyo gi ang'owa mamiyo gi rieko irbede yari akanyo kitimo marach okidhi gidene ibro mi belo tinang'o to wach timore nade wach bedo makare kinyi dok ibedo lemo ni puonji so gima ukore to tago you know ineno kaka yie timorena you go back and forth back inegi kaki wuke lemdo luka bas irieka moro kain mpango wakando mar ng'ato ni ng'ato chulo ni ot ka gone Nyasaye ni Nyasaye silver and gold are yours ng'ato chak chul na ot adwa lami gi chunya te adwa lami gi pacha te adwa lami gi rieko da te mane gima to par mar chiko wacho tibro yudo ka koro odno ok no chako chulni landlord bi ok no chako lorni ot in the name of Jesus. Praise the Lord. In miketo rie puonj manono ni jogi wan manyaka wakonygi. Who gave you that mandate? Ni kikonyo ng'ato to nyaki chode ni kichulo ne ot. That is not the teaching in the Bible. Kikonyo to konygi chuny maler. Kel pesa ne jakom kania. Ma miyo ng'ama dwa chulo ng'ama onge gi rent o chulne without even being known anonymously. Ai tibro yudo ka Nyasaye gwedi. Praise the Lord. Gima kora chamo chiwo kikora chich timre nade. Praise the Lord. Ni puonj manono timo wanade. Itwe irisi nunguni no ala na robi ka oklok gi wiki nono. Puonj manono tago wa. Donge, uko to timo nade. Ala oklok nono jenyar wegi. Ka endiki mondo to nyakitim kama ekabang customers nobi. My friend, puonj manono. That is what is making us immature. Nikech koro kwadwa winjo muma. Kiwinjo muma nikech ing'eyo. Ing'e gima in go. Praise the Lord. Ing'e gima in go. To wachak bedo mature Christians. Wadwa lamo Nyasaye. Ing'e gimomiyo ok in mature. Praise the Lord. Ing'e kama kisewuotho ne lemb dholuo maber. Wachala football team. Maka namba 11 ok lo to kata jagol tiyo matek to ang nyaka koro onge gima wadhigo. Praise the Lord. Ka namba 6 ok nyal mako pap maber, you know what are you playing here? In role mane midwa play ka. Order when Nyasaye, and if you're there, you just feel me here watch boro manyaka wala mi ko di Nyasaye. Mai kulo maber mondo wala mi ko di Nyasaye. Mondo wachne kikodogire ma ok otiyo tije. Ng'wono mare mondo dhi oromwa chuto. Nyasaye mangima wabiro iri kwang'eyo ni ne minyalo. Akaw wandugu gi wadada gi aketo lweti Nyasach loch.
nikech ata onge gima damigi to ng'wono mari ema singonegi Nyasaye. Mumocho ni mondo wadong kuomi kendo wamed ng'eyi Nyasaye. Bende onge ng'ano manokwayi mkate timiyo kidi, bende ng'ama nokwayi rech timiyo thuol. Gisekwayi Nyasaye, omiyo ang'eyo kendo an kod yie Nyasach Loch ni ndedo nyaka wayudi Nyasaye, ni wachni ochopo kare kendo Nyasach Loch nitie gimitimo odiechieng' ma kawuono. Magi duto walamo kuom ng'wono mari e nying Yesu Kristo Ruoth. Kano bet e yie